airport. Nyakora moge jong machiegni wantiere kar ka mano kwa wuok yor bura mano mamalu ka chenro thoth ahinya mwaluwo kawuono achiel kuom gi en ndikruok kaka jogo ombulu mage mathoth ahinya mobedo kae ka waluwo kendo ka warango gi achiel kachiel antiere ka kod welo mabende wadani wayudane thuolo mano mar winjogi kendo gikonwa ne chal mar wachne gin to ginene yo machal nade weche mag ndikruok kaka jogo ombulu nyinga Clovis Luoje gisumo kanya kwar mukio nyaka sound andie ka kod Setho Kumu mabende director kendo coordinator awacho nyaka koro ayuda makare director kendo coordinator mano ka entiere Kenya Youth Transition Initiative mano ka entiere kachiel Seth oyawre kendo machiegni erokamano Cleophas achio maber weche thoth ahinya irango kaka wuono ndikruok mag jogo ombulu chako kinde moro machielo en okang' mirwako yo machal nade en okang' maber ahinya enhanced voter registration exercise machakore kawuono dhi nyaka tarik 28 dweni to naneno ka IBC target ni giteme giyude slightly over 2 million new registered voters koro mano gima wadwaro ni otimre yo makare nikech par ni king'iyo ombulu mosebedo kindiko nyocha IBC ogolo takwimu gini gin 260,000 mosendik nyaka sani numbers go ni piny ahinya to gimoro achiel mane IBC osebedo ka wacho ni gionge budget kendo ne gionge clerks moromo manyalo konyo ndikruok sani osemigi budget kendo osemigi clerks koro wan gi geno ni that target magin godo no koriwre gi migawo ma wantie kata kaka Youth Transition Initiative motelne gi Dr. Raymond Omolo PS wageno ni wanyalo konyogi mondo migi yud target no kendo gimed jombulu database mar IBC. Erokamana ankono ka un kadi wacho ni kadi ni okrangi ni tuko kadi mbaya mano kama untiere kalkaja jel kachiel wantiere ka kod Wendy Aura manager tatije mano mara Young Women Leaders Connect mano ka wantiere kod ka kachiel Wendy oyawre kendo machiegni amor kan kai erokamano kuom rwaka amoso jo nyikwara mugi amoso uduto ageno nongema kamano ngeni ukani onge akong'e piny uri Seth to sebedo kar kae achiel kachiel ni wacho kata ni nyikwara mugi jomoko no wile sai ma nyikwasi na kuro kukulu banga mano joma makanye madog nam githoth ahinya magitiage mag joma Migori kama chiel nyakora mogo joma dhi bedo gi wendo ma en jatatije mano ka County Governors Watch Kevin Osido kodonjango dhi mbele kodwa kae twak achiel kachiel Wendy achakodi okang' makama mar ndikruok inene machalani mokwongo ko kadi niko kadi mbaya anasebedo kadi milele daima nyaka na chop adonje 18 and above koro asebedo gi kadi okang' makama ikawo yo machala nikech IBC yawe yanga itime koro gwenge mopogore opogore ageten mar ndiko kinde mwantiere sani ujende ugo oko nade apani gima ber to kawuelo kata gima atimo nikech introduce kanyo gi Young Women Leaders Connect ma en agenda ma wakaw mapek nikech wadwaro ni jomatindo gimbe rawere gimbe gibed gi participate e gige demokrasi okonya bedo gi demokrasi kwa weyo rawere okonya bedo gi demokrasi ka jite okowinjo duondgi to koko migi opportunity marom koro pani kwang'iyo elections adek mokalo 2013 2017 2022 wasebedo gi voter apathy matende ni ji nok wuog moromo mondo go ombulu to ineno ka number statistics beniso wani wayai 85% wadhie 79 sani the last election 164% matende ni namba ni siko ka dok chien to emomia pani emomia wan ka mondo wang'eni namba ni dok chien nango to ji ok dwa wuok mondo go ombulu nango apani en kopo ni IBC okawo okang' mar wuok oko mondo jo register en okang' ma ji duto jo Kenya duto nego okawo ma serious mondo gite gibed kadi to ok en about bedo gi kadi no nikech chieng'no kiamua ni bede odi to kadi ni no ok dhi konyowa koro wawacho ni ibedo gi kadi no to chieng' go ombulu to iwuok oko idhi go ombulu nikech ok oroma bedo gi kadi no to kadi no nego beni konyi ene iwacho nango risasi yako koro sani as we speak watejo Kenya wan gi risasi achiel ma chieng' go ombulu no kokigo tiyo gi risasi ni maber
ok ibi ywak ni koro serikal otimo ang'o, serikal ok otimo ang'o, nikech noki participate. To mane gima wadwaro mondo kisibedo gi kadini no to chieng' go ombulu tiwuogi idhi luto ombulu. Kamano ang'e ni wendi wuok kod ojende kod rowere mawuok kuonde mopogore opogore mar piny Kenya. Seth adani lose kod ojende mawuok Nyanza, wani mawuok Siaya, Kisumu, Homabay kod Migori. Kod mago bende motenore kod ichanya kama iwacho ni jokuoga oko kata perception mantie wi Oganda, paro mantiere en ni nitie kura moko manindoga. In gi ombulu, intie kodgi kacha, in ibeta beta kodgi kanyo. In gi ID mari to kiwuok oko mar mondo midhi ndikri. Wada jaduong' mane okawo ombulu, okawo pande ka higa 74. Alego Usonga e kaunti ma Siaya. Mabende ni chenro mane utimo. Sani nitiere karka to ken kawo ID sani kata opande sani en kawo kura ji abilagi nikech nitiere kuonde moseluwore mopogore opogore kaunti ma Kisumu, Siaya, Migori kod Homabay. Bende ugeto jogi sama uchiwo negi opande ang'eni ukonogi kata gik mopogore opogore mondo gibed ni gitimo. Bende kawo kura en achiel kuomgi mosebedo kuyalo injili. Erokamano Cleophas. Aparo ni ka dwa tudo gi gima wendi owacho en ni prerequisite gima nyaka ikuong ibed godo mondo mi ikaw ombulu en bedo gi ID. Mano e gima nyaka ibed godo mondo mi ikaw ombulu. To nineno ka statistics manobedo released nyocha gi IBC ne wacho ni vijende ma below 35 years ma tiende ni gin vijende less than 34% kanyo mosedhi mondikore kaka jo kaw ombulu. To one of the challenges ma waneno kendo masani wa address motegno en ni gimomiyo vijende mang'eny ok kaw kura en nikech gionge identity card Cleophas. Koro iyudo ka process mar kaw ID card cha ndalo machon cha ne beto yware matin. Kata kosebeto yware tiyudo ni ofise mek IBC bende ochwalore gi gwenge ma ji yae. Koro iyudo ni ng'ato dwa kata travel koparo noda wuok dalagi mokaw 30 kata 40 kilometers kodhi mana ndikore ombulu uwinjo ka nitiere pek koluwore kendo gi mapato ma intiere. Kanye kuma Kenya Youth Transition Initiative osedonjo kendo osebedo ka konyo motegno. Kaluo waseluorre e kaunti ma Siaya, kaunti ma Kisumu, kaunti ma Migori kendo kaunti ma Homabay. Ka watimo ID registration exercise otimore pile pile kendo timore at ward level, at sub-location level ka watimo. Gimomiyo ne watimo ma ne wang'iyo ni IBC biro gi enhanced voter registration to kata kopogore gi enhanced voter registration IBC nitie gi gimiluongo ni continuous voter registration matimore pile pile. So ne waneno ni ber mondo wakuongwa mi joge wa ID. King'iyo statistics mek ID mosebedo kichiwo Kaluo Nyanza kokalo through Kenya Youth Transition Initiative motel nengi Dr. Raymond Omolo. Iyudo ka odiochieng' ka odiochieng' wa issue IDs ma romo 1,500 1,500 IDs. Mano kigo kwano juma achiel to we are issuing slightly over 7,000 IDs. Gimomiyo watimo ma wang'eyo ni seche ma ID seche ma registration exercise mar IBC ni timore wadhi keto jowa mang'eny kendo joluo onagi mang'eny dhi nyalo ndikore kura. Another issue manosebedo ka chando gimomiyo ineno ka uptake mar registration ni obedo matek en civic education. I'm glad ni IBC kani golo breakdown mar budget gini ne giketo around 190 to 200 million mar civic education. Matiende ni puonj mitimo ne japiny gimomiyo it is important mondo register as a voter, gimomiyo it is important mondo chiengo ombulu no odhi ogo kura neno. Ting'eni ka wanyalo keto jowa mang'eny mondo okaw kura Cleophas. Ing'eni budget making process factor achiel ma ging'iyo seche ma gichiwo pesa e county kata constituency in population ma ng'ato ni godo. Population ni wadwaro ni wa translate into votes. Ena kokale ombulu emombe wanyalo bedo gi stake national government, emombe wanyalo bargain godo mondo wane ber kod dongruok manyalo biro ne jowa. But an exercise ma wasebedo ka watimo kata kawuono wane piny mar Seme kamoro ni ridore kidhi Homabay Homabay town constituency watime, kidhi Migori kawuono wan Kuria East kendo ne wan Kuria West kendo Suna Central bende watime, kidhi Siaya wan Alego Usonga constituency wan Rarieda constituency kawuono watimo ID registration exercise no. Koro en gima timore pile ka pile e kor gweng'. En gimoro ma oganda pok obedo ka wacho ni imako gi nade wendi. Bedo jotelo siwuok oko mwembre skini koso jotelo goluor ni ka ji okawo ombulu dhi gologi. Giluor nang'o? Kin ng'at ma tiyo to ng'eni mondo ibed jatelo nitie ji nogo kura mondo ibed kuro. Koro kopo ni luor is either nokitiyo maber. Mane gima dibed ni timre nikech ka waloso kuom jotelo waseneno moko kuomgi waseneno
jaod bura ma Homa Bay Town Opondo Kaluma ka biro kata pages mage mondo mi oganda owuogo dhi ondikre ne chieng' Jumapil chieng' Ngeso weekend ni mana chieng' Tich Abich kacha oganda owuogo dhi ondikre mano kama gitimore kaunti ma Siaya kaunti mane bende Homa Bay constituency Marian Karachuonyo bisi winjo jaod bura mari kowuok oko ka kono oganda mondo dhi ondikre waka gigo campaign en mane mikoyo bende jok mago campaign sani gin jok ma gidwaro piny but of course mabe gima nawacho nyocha nitie achiel nawinjo umi moko e gweng' iyudo ka moko giwuok gin giwuoyo ka gichiko ji gik ma gibotimo negi maber gik ma sirikal osetimo koro wapango timonu kamae but aparo ni ema nanyiso ji kata kinyo socials gana nyisogi ni jobed motang' gi gik minyiso gigi nikech ng'ato nyabiro to odhi to mi promise mabe en owuon kata komiye telono in that docket ok onyal timo which gima koro kelo wach mar be wananchi sami jotelo wuok oko to nisogi be ging'e adieri monego be ni inisogi be gin aware ni ka ng'ato biro nano dwaro kura mar MCA onego be ni timo ang'o mondo koro kobiro to nisa ni odhi kelo na wach kata ni odhi gero na hospital ok ni ashangilia nikech onisa gima mit but ang'e maber ni kata ko NMCA ok nya loso hospital koro magi gik ma nawacho ni kata kopo ni ng'ato biro to ouso sera mage to sera gi gin gik ma adier mobotimo koso wacho nikech ong'e ni jikia wendi kaka jogi poko chopo kata uso sera jipo ni giluoro mas moro jabedo kata giluongo ni educated populace jok ma jabedo ka ni gin jok mosomo jok mong'eyo adier koso gida ride kuom jok moko makia iwacho ni onge mar ng'eyo ma jogi bende ok gidwa mondo gikaw kampen mokwongo mar tero kura okata kura opande maonge opande ok dikaw kura jomoko dong' pacho sani maonge kura opande nikech ok ginya kawo gionge kura nikech gionge opande ma ginyalo dhi go mbele mondo mi kaw kura mari bomi kibaji ni jogi dwa mana ponono gitele jogo ma obeta beta wanise kono kata ni tutam to kikonwa gimomiyo dwa tutam ikonwa one time to kikonwa gimomiyo wadhi wago ombulu e yo machalo kamae kibaji to nyaka magi nikech mokwongo ng'eni kang'iyo kata Luo Nyanza kachacha gik mang'eny ose shift politically sani oken sani ka nwan ga gi season moro mane Mosed nindo Raila ne biro to koting'o lwet ng'ato to ng'ane madhi kama chalo automatic koting' badi tidhi lakini sani koro wang'iyo gik moko se change nyaka ne baba wewa nitie gik mang'eny mose change wasebedo gi parties moko be aneno ka koro ji nigi membership Luo Nyanza wakachacha waseneno ka koro wan negotiate gi UDA broad based government waneno ka koro ji be ineno ka kiwacho ni nitie koro ji osechako ng'eyo osechako bedo mong'eyo gik matimore oseng'e adieri mano nyaka migi kibaji nikech gik moko change gik moko lokore apani magi gik monego be wawuoye ni sani political dynamics ma 2022 opogore gi 2027 sani ibo yudo ka jok makoro kwatimo education maber civic education to jibo ng'eyo the kind of leaders magidwaro kete tero miombulu to jibe koro bo bedo mariek ni ng'ani kobiro na gi gik ma oken adier to okay jibo ng'eyo nyaka track record ni ka 5 years nwasemi kura to ang'o misitimo ne jopiny to kopo alafu sani be ibo neno ka rawerni be chung gin jok ma confident jok ma can speak well in public jok ma has shown leadership in other spaces koro iyudo ka koro jok mane nitie mane otegemea ni party botero gi nyalodia nyaka gibed gi kibaji nikech wang'ne opani gik moko dhi lokore mopo king'iyo compare gi elections mokalo koro apani en wach ma nyaka chand jok machung' nikech koro wawuoye wach registration tineno ka be tuko kadi campaign baneno ka ji wuok oko ineno ka nitie Gen Z yudhe mosewuok oko gidwa manyo kura matene ni last time kane ok gi vote nyaka ing'e ni nyaka in kaka ng'a chung' onego ing'e ni idhi lombo gi nade mondo gigoni kura koro apani dynamics opogore king'iyo compare gi elections mokalo
Yeah. Erokamano ahinya. Iwacho ni kae gin jok mage bende giikore ne tich kata tich moro makare. Mokwongo gin jod bura bende gipuonjo oganda mopogore opogore. Nyakoro mogo jang ndikruok ma kamae timre konde ma opogore opogore kendo wamedo mana luoni kar kae. Kaunti ma Siaya itime, kaunti ma Kisumu, Mabei kod Migori, kaunti ma Nairobi ka ng'ena manyo Walter Nyambaka kinde mabiro mondo okonwa ni chuny boma Nairobi kae to ochal nade to oganda wache ang'o kotenore kod gigi duto mano mar ndikruok kaka jogo ombulu odiochieng' ma kawuono tarik 30 dwe mar 3 higa mar 2026 ka wantiere kar ka kodong' mana ndalo achiel kende to dwe ni rumo mano dwe mar 10 dwe mar 3 mano kama tie kar kae piny ni sipidi pok ochopo kata 4 mano chako chieng' tich adek ka wadonjo e Pasaka e kinde montiere kar kae nyakora mogo jwang' bende akoni kanyan gi wendo machielo ma bende koro osedonjo e studio kachiel mar mondo mi en bende omoso to donja tir e twak ni to endo nene yo machalnade an ka kod Kevin Osedo ma en jata tije riwruogno mano mar County Governance Watch ka warango wechegi mag ndikruok kaka jogo ombulu motelo ni yiero maduong' mabiro. Kevin Osedo yawre kendo machiegni oyawre kendo erokamano Cleo kuom thuolo maber ma iluongo wae mar mbaka oro kamano inade anti maber Nyasaye orita ne an dala gwenge ma Siaya Oyo ma game ema ae to giwacho ni kane ni kod Trevor gi joma moko to monda mos gi erokamano ka omos to bende gindikre kaka jogo kura dala joka kacha nitie shida matin nikech aparo ni josiasa ketho gini to ber ka josiasa ka gintiere gi chenro mar mondo gi kwaji mondo ndik siasa to kik giket gimoro ni kisendikri to go picha yorna ni ai to bang'e kisego kura to go picha mondo ane ni ng'ano miorone migochone mondo yorna e WhatsApp giwewe jopiny mondo tim gini kaka ne gidwa time manyiso ni as long as you are above 18 years of age to in gi ID mari kata kionge go tisechopo 18 years kaka idware tidhi tie indikri omiyo koro lwet josiasa e gini ok ane ka en gima ber ahinya though samoro bo nyalo bedo maber nikech higni mokalo waseneno ka josiasa support kata jogo ma mine madongo moti kata mana jogo modak gi disabilities mopogore opogore imigi logistical support ma ginyalo dhi ndikre godo ae to bang'e to bende konyogi mondo gidhi go kura mapani ber ahinya but kochopo sama koro wakwayo ji mondo ndikre ni to kik gi promise jopiny kiani yodhi mondo indikri ae tabadwa chung' MCA dwa chung' chairman rep kata governor tiorna gino mondo aorni gimoro e simbi kata kaka M-Pesa omiyo mano en gima ka ok walosi taneno ka odhi duoko namba piny mar kura ma wa expect from the larger Luo Nyanza otimre gigo timre Clovers timore kendo en gima an awuon aneno kata kuonde moko mana wuothe awinjo ka jogo madwa chung' moko wacho hadharani e wuotho rareda dong' ema nachake emi winjo gie adhi Siaya te ok nadwa chung' governor ana interested party ana interested party mane dwa ng'iyo ni to ikruok marwa mar kura chana nikech as Siaya professionals wan gi group moro ma waseloso ma wadwa ni mondo wakonyre godo gi IEBC gi jogo mopogore opogore mondo wasir chenro mopogore opogore mag yango kaka ji kawo kura kendo kaka ji dhi ndikre mar mondo gibed jogo kura nikech waseneno ni nitiere nyaka challenges gi IDs acquisition of IDs bende piny ni piny ne jogo ma gin rowere kata samoro chife nyisowa ni kata ofise wa ka bende wan gi IDs mang'eny omiyo part of gima Siaya professionals timo en ni to wadwa ni mondo miwan nambni gi nyinge jogo ma IDs gi nitiere ofise go mondo kata ka wanyalo tiyo gi chife mopogore opogore e duo ofis mar Dr. Raymond Omolo to mondo manygi mondo migi ID go mondo giikre omiyo gima wachono en gima timre Cleophas tana kwayo josiasa wa ni kochopo kama ikwayo ji mondo gidhi gindikre kaka jogo kura to kik gimigi promises moko ma onge giwawa mondo japiny okaw haki mare momigi katiba kendo momigi thuolo mar IEBC kaka en jago kura odhi ondikre kich IEBC to seketo mpango go te kendo maber mondo gindikre to bang'e chieng' migo kura to ka koro gidwa timo gima josiasa timono to gitim atima. Erokamano ahinya Kevin Osedo Seth arwake twaka bang' Osedo nikech gino mosebedo kotimo kaka KYTI kendo en gimoro ma usebedo ka ununre rienda
ema wane constituency ma osedo bende ae wana de Galego Usonga Galego Usonga mane county ma Siaya bomi kibaji kaka jal mochung ne chenro ni kaka coordinator mosebedo ka rango chenro gi temo nitie jokmoko ma chiwo singo mane un mondo mi ji owuogi erokamano Cleophas. Chutho kaka Kenya Youth Transition Initiative onge singo ma wachiwo. Watimo mobilization door to door. Koro wadhi e mier, wadhi e gweng, wamanyo joma pok oyudo ID, wakaogi, wakelo jo kitambulisho area no. Watiyo gi data, one approach is data driven. To said, musko mwadangi dhi mbele mana kama kadeta kanyo kama ichopeno, chiwo singo krach, mara mondo mi wakuna kone nyakwara mwge juang, chiwo singo krach nikech singo mi nyalo chiwo, lura ni ka wangol mane kode. Jok moko no chiwo singo mana mara good life. Kibedo gi ID mari, ibedo gi good life. Kibedo gi ID mari, nyalo access Huduma Center, nyalo access gigopo gropogre, singo machalo kamago, mago to ye kono ng'ato ber mar bedo gi upande mar mondo mi yud kura kuom ranyisi singo machielo marachni kama intiere kaka utiyo gi data magu orango yo machalade mondo mi kik bed ni japinyre iwuondo ne gino maponono jo siasa dawana mondo mi giyud godo mileage. Ing'eni seche ma ng'ato kawo kitambulisho ikawo kitambulisho king'e number 1 ibedo recognized as a Kenyan citizen, inyalo access services, tiere gik mang'eny minyalo timo. But 2, mondo mi kodi bed jakura nyaka iti gi ID no mondo ibed godo jakura. So ID ni gik mang'eny monyalo konyo godo. But one kinde ma watimo magi, watimo civic education kaka KYTI. Wasebedo ka wanyiso ji, number 1 ber bedo gi kitambulisho, to watuwe gi ber bedo gi ombulu. Ng'eni ka in gi ombulu to kolo inyalo make right decisions kidhi a ballot. Inyalo yiero ng'ato ko oluwore gi agenda ne, ko oluwore gi manifesto, kendo ko oluwore gi dongruok kata ber modwa kelo. To atwe mano gi gima ipenjo wendi ni jo siasa bose donje. Nitiere jo siasa mosebedo ka timo ginene voter registration drive. King'iyo Kisumu, Professor Tom Ojienda notimo voter registration drive mako sub counties ochiko Seme, Nyakach, kuonde guduto. To kinde kata mano timo mano, nung'isa ji ni ber kundikoru kaka jogo ombulu, kisendikori kaka jago ombulu, nitiere ber kidhi e ballot box, inyalo make decision mondo itim gimoro manyalo konyo jopiny. Mano bineno kata kotimore Homa Bay kokalo through Opondo Kaluma, kata kidhi piny ma Siaya yudo ka Samuel Atandi gini temo, to gi jo siasa mamoko mosebiro kanyakla moneno ni piny luo kata piny onagi nyaka wuog oko e rombgi duto mondo gi register e IEBC. Koro gima timore gi sani Trevor en ni gima ineno ka osebedo ka chando IEBC gi statistics gi. Cleophas, gima osebedo ka chando IEBC gi statistics. Gima osechando gi statistics en ga ID. Nikech one of the experiences ma osebedo godo, unyalo dhi kamoro gi jo IEBC nudwaro mondo ndik ji. To yudo ni ji mang'eny mabiro ka jo IEBC biro kwayo pande. Ni kipande ema gisebedo ka gionge godo. Kati nyalo yudo ni ng'ato biro to gombo ni okaw kura but onge kipande nolal odwaro no replace. So one of the things ma wasebedo ka watemo intervene on en ni nyaka kuongi bed gi kipande. Kisebedo gi kipande Cleophas ng'eni sani pinywa masani okinyala jaluo sani en ng'ama riek. Jaluo en ng'ama kiwuoyo kode gi agenda. Ndalo machon cha mani nyalo dhi tiwacho ni watimuru kama to giwinjo. Sani odwaro ni ere dongruok kata ere ber ma inyalo kelo negi. Koro kinde misero gi mondo mi gidhi gi kawo ombulu, nyaka itim negi civic education, kendo nyaka iwach negi ber midhi kelo. To gima osiepa nowacho ni tiyo gi Ministry of Interior, kata sani osiepa Ministry of Interior kokalo through Dr. Raymond Omolo osebedo ka distribute nyaka IDs mobiro. Data ne tango ni nitiere around 460,000 IDs ma gin uncollected. Wan gima watimo, watiyo gi sub chief, assistant chief, kendo watiyo gi chief, kendo watiyo gi jodong gweng mondo mi gi trace nwa jogi, ka gise trace gi luongo gi timiyo gi ID. Koro sani in partnership with IEBC, seche mikawo ID ni tindiko di kaka jago ombulu, nikech kitwegi go kanyakla tiyudo ka numbers wa kaka joluo dhi bedo gi malo. Koro okikawo ID e kura e ofis mopogre tikawo kura e ofis mopogre, ikelo nigi kanyakla. Ikawo ID ni tikawo kura ni. Se tutimo nonro kendo rango gi. Ang'o moyudo mamiyo oganda ndikre to kawo kura? Okawo ID gi nikech kawa Nyalenda bi kama nitiere ka Madam Jobita, mano assistant chief, mano ma Nyalenda bi Kisumu County kacha. Ang'o moyo ji ondikre mondo kawo ID kosebiro ka chief to ji ok duoki kata ji ok dhi kawo gi
gintie kacha mathoth to jok ma idigi ni ka chief initially jogi onge kura kiloso kuom opande maromo 400 1400 gi wiye mano gima kiloko kura oromo tero ng'ato dala oromo kono ng'ato bai oromo kono ng'ato one term oromo kito ng'ato two term en kura mathoth ahinya to mage timore gwengewa makaluo kalure kod nonro mau ang'o miyo gigi ng'ato ndikre to ok dhi kawo mondo mi kae mochak lok go paro one berni. I think there are a lot of factors matimore. Kibiro e urban centers kaka town iyudo ni jomodak town ok gin jokanyo mar town no biro go amal kata tich moro ema nokele koro nyalo ndikore kaka jago kura wanyalenda bi kata Manyata kata mana Migori town kata Homa Bay town to by the time ID ne biro semiye transfer kata osewuok e town no odhi kuma opogore mano mokwongo. Number 2 bende gimane timore en ni seche moko ID ne budho koro yudo ka nindikori ID kata dwe mokwongo by dwe mar 4 ID ni pok oduogo pod in gi waiting card cha bende nyalo access godo services koro yudo ng'ato ka wacho ni akasebedo katiyo kata gi waiting card ni ID na no bro dok takaw chieng' moro. Number 3 bende ni yudo ka ofise moko nitiere gi dondi matin weche matindo tindo kapok ng'ato kaw ID kelma ma by the time ng'ato tieko process mar ID no winjo ko wacho na bro dhi kawe chieng' moro ka poni achiel ariyo adek osetimne koro nitiere factors mang'eny mosedonjo momiyo ji okaw ID na to gima watimo ma wang'e ni dhi golo kendo dhi kelo lokruok en civic education. Kiwuoyo gi ng'ato kendo imiye puonj maler kendo maliw inyise ni ID ni mondo mi okonyi kata mondo mi okony oganda mar Kenya nyaka iloke kura mondo kura no ema kigoye madhi kelo lokruok e ngimawa. Kwatimo civic education no maber tidhi neno ka nitiere lokruok mar paro kaka sani king'iyo iyudo ni IDs ma wasebedo ka watimo kochakre dwe mar 2 giseduogo kendo osekaw gite koro ineno that civic education kelo lokruok. Erokamano ahinya e wach mag puonjo oganda mopogore opogore wendi tiyo kod nyidendi kendo nyiri mabende nitiere spaces mopogore opogore gin jogo ma osekawo ID gin jogo ma pok okepo jogo bende pok okawo kata kura kuonde ma gintiere odogo korka puonjo nitiere gik moganda osebedo kaka lose sani Alan Sademba nonego bedi bedo kae okinyi ma kawuono wacho ni nitie town kae to bang'e wuok odhi Kirinyaga tero injili mare mar Niko Kadi ageno ni IBC ose miye kumoro monyalo goyo poro moro malong'o kama ineno gi karka ka in kadi kata ionge kadi kata bed ni imanyo kadi mari mibiro kawo go kurani mano mar go ombulu bende jogo ma itayo kata jogo ma ichopo negi pile ka pile nyalo bedo gi ng'eyo mano mar rango ni kurani nyalo teri dala nyalo kelo ng'at moro e telo nyalo keto ng'ama tin e telo kata kuonde ma gintiere iwacho ni gi euphoria ma sani nitiere ma ji omoro amora te ji wacha te gin kadi kide Instagram gi to TikTok to koro gi to ahinya naro ka ukinyi ni kura ne kuwe mbui igoye kaka ng'ato wuok modhi ondikre bende okenge ma kamagi ukawo mara jiwo ahinya nyidendi duon gi wasewinja ahinya e kinde mokalo weche mag kura. Apani king'iyo wach elections and under the political life to king'iyo gima timore nitie kaka rowere gidok especially miyo matindo miyo matindo yudo ka nitie kaka ng'ato neno ni mago gige siasa koro wawuoyo about siasa nikech elections ni en gi umbrella maduong' en umbrella maduong' to iye kae ma wan gi election the civic life koro ikuongo explain ne ng'ato gimomiyo your political life very important what is your role in politics nikech for a long time ji ong'ega niya wach siasa gi tek an ok adwa weche siasa an awinjo mana ni sijui dhi e court sijui okwal kura an ok adwa wach siasa awinjo ga ni siasa ji gore an ok adwa wach siasa awinjo ni siasa kichung' to ibo mayi ombulu mara sijui nomination sijui nyaka igol pesa an aonge pesa koro nitie gik mang'eny ma gin adier to mono ji especially rawere matindo donje siasa to ok wawach ni idonj mondo ichung' wawacho ni ibed interested nikech politics and part of your daily life to the reason kaka wapimo negi niya wakete ma very simple ni sama ndalo mane kaka an for example ndalo mane yora mkate kapod atin ni miya siling 25 adhi ang'iewo mkate tinde no we ori no atina bedo ng'ado kelo mkate ti an ma oro ji but ndalo mane yora gi 25 bob mkate full to tinde mkate en 65 kuri explain ne ng'ato niya ng'at madhi miyo mkate wuok e 25
to chopo 65. Nitie ng'at moro ma nie siasa nobedo piny to pass a bill to o make a decision ma koro sani mkati oidho. Sani kwa wuoye wach mar sanitary pads nikech wadil gi weche mine. Sanitary pads sani ndalo mane wane high school nwanyiewe kata 50 bob, sani always en 100 and something. To mine gimoro menstrual hygiene en gimoro ma you cannot do it kati dhier kati meo every woman dhier ineno well dhier dwe. Koro ere kaka inya explain ne ng'ato niya ng'at mano make decision mondo gima you really need, it is a necessity. Ng'at modhi o make decision ni en jasiasa, en MP manodhi to pass bill on something. Nyabedo no pass bill on a fuel or maybe on production of that thing, maybe raw materials makoro beyo idho. Once it's chako bring this background tinise niya koro ng'at mitero mondo make decisions on things ma you use daily, itiyo gi chak, itiyo gi pads, itiyo gi mkate. Ng'at ma make decisions about prices mar gini, idhi town pile itiyo gi fuel. Sama fuel oidho, sama fuel odok piny, jasiasa ema dhi make this decision. Koro your role come in main gi power mar tero ng'at ma reasonable, ma will think soberly, ng'at ma bo think kaka in mwananchi, ng'at ma bo wuoyo ni maber e parliament. Koro your role en niya ikaw kura idhi iyier ng'at moro madhi representi maber. Nikech koka elewa gimomiyo, nikech giniso ng'ato ni ibed gi interest gi siasa, gin giwega ni siasa nyaki chung. Ama nyaki dhi tigo koko kata nyaka miya soya. Ineno kaka nitie kaka siasa is nitie kaka obedo featured. Siasa ni gima is for male dominated, it is dirty, it is what. Koro magi gik mwatemo breakdown mondo wanisi ng'ato niya okay, siasa ero nigi goons, lakini ok wadwa ni bed good. Gima wadwa ni tim, chieng' kochopo chieng' kura, kawa kura, idhi iyier jotelo madhi make decisions on things ma itiyogo pile odi. Ineno. Apani when we start bringing this, we break down mondo ng'at ma ok obedo ga gi interest. Maybe since obedo 18 years, en gi kura ye, en gi ID, but pok nobedo ga gi interest mar wuok oko go kura, pok obedo gi interest mar kawo ombulu. Itemo explain ni kokikawo the next 5 years kiki complain ni serikal otimo ma, serikal no an MCA wani anoka nenega, MCA wani akia gimotimo, because you are not interested. Koro in tiji kaka rawera as a citizen, and no onegi what is your role a political life ni te. It is very simple. Making a decision every 5 years, you make decisions mondo you elect the right person. Hapa ni mani njili monego benwa spread. Nikech jomoko gin gi kadino lakini ogi understand ni gini dhi konyo gi nang'o. An kasego kura, jomoko wacho ni an abogo kura lakini system nitie gimoro ni system emabo rain, gima system owacho emabo dhi. An abogo kura lakini duondo ok bi winjore. IBC bo yiero jogi kata deep state, nitie gimoro no wuok ga ni deep state. An gi kura lakini hapa ni deep state ema nigi voice Kenya ka. Kura hapa ni samwatimo civic education, and that is role mar CSOs and Young Women Leaders Connect. Penjo gimwatimo wa break down mondo someone understand bedo gi kura is not enough. TJ nango to affect nango koki kichieng' no ibede ot yamwani okigo kura o affect nango as ng'amatin, o affect because ibo bedo gi MP kata kiweri gi president malo kucho, MCAs, MPs magi jok monego beni gi pass bills, gi represent ito gik ma they are close to you. Ng'ato kaka MCA taneno ka gima timore ga wan gi gwenge moko kaka gwengwa dala kucho ntie gimoro gineno ni ng'ani osechunga mang'eny, koro wang'ni wamiye uru osechung mang'eny, osetiyo gi pesa. Koro dhiera nono niya samani miyo moro ne numiye nikech nomiyi pesa, mano koro asoya. Mana asoya basically kaka Osido wacho ni jomoko ni kisi oro na screenshot, ioro na picha mondo amiyi gimoro matin, mana asoya. Mano corruption, one way about corruption a process. Nikech ere kaka itiyo gi pesa to magi monego beni ng'ato otiyo gi pache to enotimo out of goodwill voluntarily. Kora pani
jopiny onego ng'e ni an kata ka ng'ato kimiya bijini chame tabo chame nikech anya ng'iewo airtime gi pesano, lakini chieng' kochopo chieng'no I think ni the next 5 years ng'at mabo konya to ng'at mabo wuoyo on my behalf to who is the leader mondo koro kik gik matindo tindo mar pesa mar akia nang'o magi gik monego beni watemo gol watemo niso ji ni ok onego wadhi that direction. Kamano iwacho ni nitiere group moro kae Kevin Osido ero kamano nyawendi kuom kele kendo sani kinyarange en group mano miwacho ni osekoso geno kata geno gi oseduono gi Nairobi ka gi ndala gini wacho gani ago kura na ng'ata samoro no weyo chung kata experience mana yude yiero mokalo okadwa nitie jok mwaloso go kawuono mane wacho ni tok Raila Odinga no sechung modhi mosore kod William Ruto maglosi kama broad based en gimoro moneno ka gima nene andhoga kuome owacho ni ano kadhi bedo gi thuolo mano mar go mbulu kendo tikono wane jotelo maricho gi yiero gi thoth oganda mapuogo oko mar mondo mi odhi ondikre kata ondikre to kugo kura kama gintiere kar kae kwanare giko mar higa mokalo nyaka sani target mar 6.3 million ma IBC no keto cha pogi chopo kata nus kata kota pogi chopo en mana 10th nikech en mana okalo 1,100 mana matin nikech ne 91,000 komedi gi moko mantie ka ochopo mana 1,100 gi wiye mi paro machalande jogi mose koso geno to gine jok ma dikelo gicha wacho ni achiel kuom gaps mantiere weche mag yiero ka en voter apathy kata last minute culture mudhi pong to system timo gik matemo to kunya sodo. Mano en penjo maber ahinya Cleo to gima nyaka oganda wang'e en ni kaka iwacho dieri ng'atno ma ok go kura ene moketo e kom jatelo ma ok odwa to mano en gima dieri nikech kata king'iyo kaka wasego kura Kenya ka particularly 2022 ni jakom Raila Amolo Odinga Nyasaye mondo ket chunye kama okwe neno yombe mana gi kura 200,000 about 200,000 to en gima bende waseng'iyo kaka oganda luoni to kana en 200,000 to jogo magone mheshimiwa manegone Raila Amolo Odinga kura e gik maniluongo ni zones mag ODM kata mana kuonde manene gi oganda mang'eny mag supporters ji adima nondikre kura kuonde mane Raila nitiere gi stronghold tido ni adiri jogo kadine gichiw magi dhi magi go kura to jakom ok dino yombi gi kura ma kaka no yombe godo cha nito kata kane wadhi e Supreme Court to bende koto ng'iyo to wacho niya gik mukelo ka gi bende kaka ne gilo kia ote ya kia ng'ono omiyo ji dware ni mondo ging'e ni as long as in gi thuolo mar mondo dikri kaka jago kura en hob ma bende ka gidwa ni mondo wahomb ji to ang' wahomb ji ni tafadhali uru please wakwayo wuoguru mondo dhi undikre kaka jogo kura to kisendikri kaka jago kura to chiengo kura no be wuogi mondo idhiyo mondo itim ang'ono igo kura nikech koso go kura no mokwongo kokita jatelo marach ma ok idwa chande e kom ng'e ni beyond the vote bende kaka Wendi owacho ni weche mag budget nyiso ni to ng'at ma iseore od bura cha en tich modhi tiyo en ang'o kendo katiba marwa oseleronwa tije malong'o kabisa moripo bed ni jogo moyier kaka jotelo tiyo tich mokwongo kacha en mar loso budget ni obed National Assembly od bura mamalo kata obed County Assembly od bura mapiny kanye kamilose weche mag budget omiyo pimi dwa complain ne chambe wach mar kiani ndara bende apaya mar kuonde ma owuothe bende ok dhi maber kiani bech mafuta odhi malo mukati kaka koro Wendi wache ni bende ni onge kuma antiere ni nitiere nyaka jogo ma wacho ni nyocha ipogo gi kodhi ni to jomoko wacho ni uno kunugonwa kura koro kodhi okwamiu kuma na Siaya County bende nitiere tinga moketi gi county government motelne gi mheshimiwa Raila Amolo Jowi not Raila but James Orengo nito ni tinga ni jomoko oketo ni nitiere mana kuonde ma nyaka gidhiye anuoya to kuonde moko to ok gidhiye koro dware ni ing'e ni to samin gi kura ni in go pande gi okochiro ni nyaka ibed gi card but in registered voter en gima teko ne ng'eny kabisa to mano ema koro ang' no geng'nwa chandruok ma waneno ka jowa feel kendo ema samoro go uchungi ni anonge tinde mondo adhi ago kura nikech bende nonyiswa
kianegi wasingo mar loso nwa pi ok negi loso go kura nino ema mi the moral authority mi teko kaka jago kura makata kitimo public participation tinyalo chung mako penyi to in nigo kura tinyalo wacho ni anto nago kura to penjo ma an godo en kama mano e teko magimo luongo ni sovereign power nikech ng'eni katiba wacho ni all sovereign power teko gi te gin mag japiny to nyalo tiyo kodgi e yore ariyo mokwongo through represented an elected representative in ko kigo kura to power ni no bende onge nikech koro representative chande samo represent ji to in ok represent number 2 inyalo ti kode directly ka in go pande to in nyaka registered voter ng'atno mosendikre kaka jago kura to in gi thuolo mar chung to bende in gi thuolo mar gone ng'ato kura omiyo bet ni in koro kidhigo kura manyiso ni ise surrender sovereignty mari chande to kama iserenda bende onge nikech idagi dhigo kura to in ng'atno ma ose meet all the requirements ise tick all the boxes moriko bedni idhigo godo ang'ono kura to gima wanyiso ji sani Cleophas nikech kuonde ma waaye gi bende wang'ere to wang'ere nikech wang'e ng'ama nodhi primary school gi nyawadgi school mane manodhiye koro ka nitiere ng'atno ma nitiere locality mar kama ji ndikrego kura to pok ondikrego kura to wakwayo ga ji ni biuru mondo manye as long as en ng'ama is alive ma nyalo bedo traced emomiyo weche mag chiefe donjo ka e county kacha be wacho weche mag ward administrators mondo ti pamoja gi administrators mamoko kaka chiefe sub assistant chiefs assistant county commissioners nyaka county commissioners nyaka mana kaka regional commissioners ka mondo jogo obed identified ka gisebedo identified to kapo ni in podi insist ni okidwa dhigo kura tinyalo nyiso anto karakoro en ang'ono ma omiyo okidwa ni mondo itim ang'ono idhi ndikri kaka jago kura to bende mondo bang'e tidhi mondo igo kura nikech jopiny dwaro ni mondo ng'e ni mano e thuolo ma wantiere godo ni kata ka Kenya ni kethre to dhi kethre nikech wan ema ne wago kura kaka sani wawinjo kiwacho ni nonyiswa ni idhi tim kama to donge wan ema ne wago kura to ka ang' odhi losre maber to wang'e ni kura ma wadhi goyono bende ema dhi kete mar mondo bed ang'ono maber emomiyo katiba marwa omiyowa gimiluongo ni IEBC Independent Electoral and Boundaries Commission jogo nigi teko mang'eny kabisa Cleophas manyiso ni kata mana date mar declaration of election ni gine magitimo weche mag ndiko jogo kura gi ni gine magitimo weche mag kwano kura ni gine magitimo to teko magin godo no en teko momigi gi jo Kenya omiyo koro the reverse of it ma wanyalo timo ne IEBC en ni sama gimiwa thuolo machal kama to wabende wawuoguru wadwa kaw kipande wadwa ndikre kaka jogo kura aeto bang'e kose landnwa weche mag yiero to wawuog oko mondo wago ombulu kaka dwaro kamano nyakura mo yang winjo kanyo paro mowuok kuom Kevin Osedo Jaura kod Seth Okumu welo man gode studio kinyi makono ka en saa uchiel wadaka wiyo masanto ka duogo ka an gi paro mawuok Siaya gi paro ma Nyamira kotena kod chenro gi duto mago mag ndikruok kaka jogo ombulu ten chenro ma osechako kawuono kendo gidhi nyime Nyambaga kontiere town wan gi jogo mantiere Anniversary Towers wan gi jogo matimo chenro mopogore opogore e konde moko mabiro bedo kae ka waluoni en saa uchiel wakayweyo kik idhi mabor. Are you building? Then you know roofing means you're almost home. At Citizen Duka, we provide premium glossy mabati crafted for durability, protection, and backed by warranty on every mabati you purchase. Box profile glossy, sleek, modern, and bold style. Corrugated glossy, strong and timeless, plus many other reliable mabati profiles to choose from. High quality, weather resistant, a shine that lasts for years. Order easily at citizenduka.com. Select Vintage Mabati or simply WhatsApp your order to 0710-487-487 and we will deliver straight to your site for free. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Enang'o madhi nyime kind ji ariyogi? Saka sane na mana ka en oringo, moro ni e rum welo. To enang'o momiyo nyaka sani niti pod odak e ot achiel gi pari?
E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dend obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isami dhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Oya, hiyo OneBob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block mbaya. Sahi, unaweza take off na Bob on JetX, Hydroplane, Comic Crush, Balloon and your favorite Kandege game. Tawala skies na as low as OneBob. The more multiplier yako inapanda, the more Bob yako inakuongezea do. Ingia shabiki.com, take off na Bob on Crash Games na ukash out wins biggie. Play responsibly, not for persons under the age of 18. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Twanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye. Ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho, wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni saa 3 mar otieno. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge Ruth Otieno. Nyakora mugejwa wantiere kodi ka chal ka chelero kamano kuom gete karka chero ni pod nyime mamba koromo chal mar piny Kenya wago mbaka ka ono kutene kon ndikru kaka jogo ombulu kata ndiko jogo ombulu Walter Nyabaga ni Anniversary Towers wadano wadhiri achiel ka chiel wawinja ne chal mar wach ni to en mane ang'o mosetimore nyaka sani Nyambaga okinyi maka wuono duche maka ono wasano ka saa 6 puro dhi nyime ka kod cheno mar mbaka koromo miwane ler mathoth. Ochoe chenro makende mar ndiko ji manyien e bug jolut ombulu ma geto ni ka chenro maket kod mani biro rumo to gigeto ndiko ji maeo milion 6 kod dire. E log tich kendi wasebedo kod ji kata rowere ma osebedo kamondo kendo chopo kendi mondo thuolo makende mar ndikore kaka jolut ombulu ka kuonde mamoko machalo kaka Mombasa kod aluora mar Kenya kaendi obed nam Lolwe boma maduong' ma Nairobi chenro osebedo ka dhi nyime te dier boma nogo ma Nairobi wantie kod log tich mar IEBC kanyakla kod kundi chung ute bura kanyakla kod ward assemblies bende machendo ma kama endi dhi nyime no yiero mar chopo loso kod county log tich mar IEBC kalore kod kaka kwan mag rowere osebedo ka donjo e agola makani kata pisi makani mar luto mar kaw mar yudo thuolo mar ndikore kaka joluto ombulu. Kata kamano wasebedo kod twak kod rowere ma walero negi kendo bende gileronwa gimomiyo ginyiedhore oko kar rombgi mondo gichop kendi mar ndikore kaka joluto ombulu. To kata mana jogo ma odak Nairobi ka kende
e dakika moko machuok abro gombaka kod nyaro Homabay kaendi mondo pimno ni to ginang'o gini momiyo ochore mondo mi obi mana kochunge kaendi kichako kod nyingi indikori kawuono kaka Jolut Ombulu en ang'o manoyudhi mondo mi chopi? Gi nyinga iluonga ni Christine Ofafa, aya Homabay to gisani asomo Nairobi kae. Gimomiya mondo Ombulu tuko na hii notion ya tuko kadi mondo wabed for change, for leadership for 2027, be ready for 2027, wabed gi alwora maber mar leadership ma okay about comrades kaka wan sani. Mane gima duong' momiyo we mobilize people from campuses, comrade wabiro kodgi pamoja kaka an sani an jatelo mar Joluo St. Paul's University. Koro naneno ni kaka wan machiegni gi anniversary tower akel around 15 people wabwaka Ombulu mondo walok leadership marwa manyalo okni wan kaka wan rawere matindo itiyo kodwa style mar siasa ka siasa oserumo to waonge value. Koro mane momiyo odiochieng' ma kawuono no biro kawo kura. Kopogore kod nyiedhruok mar ndikore kaka Jalut Ombulu, samoro un ka joma tindo nyalo bedo kod lek moro mar biro yudo telo mbele ka kosen mana wach mar ndiko kadi nikech ne mbui? Ok en wach mar tuko kadi kende. Kaka wan rawere matindo wan gi lek mopogore opogore kata skunde ma wasome wachako kisebedo jatelo to ing'eni jatelo ringe remo. Koro chieng' moro ni kwa bedo mwasetieko skul wan gi degree wanyalo wan be donje siasa ma Kenya ka mondo wakony rowere wetewa. Cleophas, mane wach mowuok kuom nyan mawuok Homabay mak mana ni oloswa kod jodito mag IBC mwacho ni chenro ni dhi nyime kuonde duto bed kuonde chung'ute bura to kod aro mag constituency mosebedo ka chwalo masinde mag ndikruok kaka mag Lut Ombulu kendo giluwo ni kata odoko ni gin kod dwaro makende mar bedo kod kar romo maduong' mar monywando jopiny duto e Tombo ya kata National Archives mo beni geno ni kango chopo seche mabiro goendo to chenro biro dhi nyime mak mana gi seche gini to pod gigut e kuonde ma kaka Ward Assembly kanyakla kod pieces kata log tich mago mag IBC. Antiere kod wi ma pod tin ahinya kata jalo mosebedo wi hotel e chenro mar niko kadi no chake kendo osego e mbui iluongo ni Alan Ademba ni chopo kese adi tang'o omiyo kawuono nyiedhori mondo mi neni ji ondikore to rawere adi maromo misekelo? Achopo ka saa adek saa ariyo gimoro saa ariyo saa adek ema nachope kae ne an mwalo kucha alafu aidho malo ka koro ane mana chako tuko kadi to sani nyaka sani anawacho nyakoromo ke jwang' mano Alan Ademba uloso kata kod Walter Nyambaga mano ka gintiere kacha Anniversary Towers akia ka pod useduogo koso pod okwamo ka wayude kacha watamoloso signal no achiel kachiel ang'eno wanyaduogo kacha wayud ka gitieko wuoyo Walter Nyambaga to ntiere kar kacha mar mondo mi wakawe ne achiel kachiel signal mare no kalal nitie pinyo moko madonjo kar kae ng'ato ni anto an kata wachna manang'o to kuchao kagol Ruto 2 terms with or without elections ogo kono wanyingi ma jakwaya matuta aya machielo osewacho ka niero penyna ni to ID na nyocha pio dhigo to kamako namba kipande atem nang'o sef mana ang'wa duogi iri ang'wa winjere kacha mak pejo no kanyo ndiye machielo madonjo kar ka niero moko dwara mana penj laktar mos mag penj laktar go ang'a penj ni bang'e ang'a mi ruda dio chieng' kura ni miu kibaji kama nyakora mojwang' sani Steve Biko loso kod jodak mawuok e pinje mopogore opogore ikona ni kapok adhi Siaya wadoga ne Anniversary Towers mar mondo mawinja ne mathoth mantie kacha. Erokamano Cleophas, ng'ikruok mar chal mar lwasi chali polo dwa dudo mang'eny ahinya to apenjo wiye matin Alan Ademba ni Tademba ubiro kaendi okinyi to wacho ni oseyudo ji maromo 200,000
gin ng'a masiro chenro mar ndiko kadi ni endi? Jasiasa moro podo nie jamno moro matin mondo mi sund oganda. Gima timore niya, sani ka wayie mondo jasiasa moro omiwa pesa kata jasiasa omiwa support, nitiere jomok dhi biro ndikore. Kadiang' sani awach ni anya wacho nying ji, nying wana siasa. Kadiang' sani awach ni opposition leader obiro miya pesa. Mano means ni jomok support opposition leader okang' ne bi ndikore kaka kaombulu. Ting'eyo kaka sensitive wan rowere wan. But just a simple mistake dhi make sure ni ji mang'eny sana ok dhi biro. Koro gima timore sani, an kaka Demba na achung' malo awacho ni wadhi konyo ji mondo kaw ombulu, wadhi konyo rowere marom kodwa mondo kaw ombulu. Teman wabiro gi tuko kadi. Tuko kadi en mar jo Kenya, tuko kadi jo Kenya ema tero wa mbele. Tuko kadi wacho ni jo Kenya ema dhi chung'. Ok wang'i kuma intie, kia Mombasa, kia Nairobi, ia Kirinyaga, ia Nyeri, ia Homa Bay, ia kuma intiere in kadi. In kadi simply means ni in gi ombulu. To mane gima watemo timo across the country. Koro sani kadiang' wach ni wadhi wakwa pesa ka the current president, mano wadhi ketho gik mang'eny sana. Tingeni sani IBC ng'iyo karibu ji milion 6. To ka wadhi waketho, mano milion 6 nok wadhi yudo. Jo siasa osekawo gini kendo ringo godo. Un kaka joma tindo uneno ang'o? Lit nuko so un bende gimotime onge? Negitemo kawo, lakini sani kama ochope, wang'iso gini just stay aside. Gini en mar jo Kenya, for Kenya and by Kenyans. Kama ochope, I think kata gimbe gineno ber mar bedo mar tuko kadi, to ka gikayo to mano nyiso ji mang'eny ok dhi kawo. Lakini pia kama ochope, tek sana mondo wa control. Koro gidhi chung' malo gwacho ni tuko kadi, nikech waneno gi social media gwacho ni wako kadi. Koro onge gimonya timo at least. Mogik makaso kora weya en ni nitiere jomoko magombo ni mondo gisud ombulu margi wuok kamoluti ombulu mondo dhi kumachielo. Be useyudo tudruok kod IBC mondo chiw puonj machalo kama e voter transfer? Okay, wawach niya, IBC ni bade IBC nchomi pesa mang'eny sana mar timo education kaka miwacho go puonjo ji gik mang'eny. Kidwa loko ombulu ni wach ni go ombulu, awach ni go ombulu kanye, igo ombulu Nairobi donge. Idwa loko ombulu, idhigo ombulu e bunge moro mantiere Homa Bay. Nyaka ibed kamidwa loko ombulu no, kamidwa goyo ombulu no ekiloko ombulu. Ok inyal loko ombulu kama jago kura mar Kabondo Kasipul, lakini in e ofis mag IBC ma Nairobi. Nyaka idhi Kabondo Kasipul. Lakini ka in ng'ama koka ndikore mondo lut ombulu, inyal ndikori Nairobi lakini lut ombulu ni Kasipul. Nitiere difference. Lakini loko nyaka ibed very careful. Nikech kibiri loko Nairobi, to mano means ni dhi go kura Nairobi. Ok inyal loko Nairobi to go kura dala. Yeah. Cleophas, mane chal mar odiochieng' ma kawuono, kendo pod obiro dhi nyime mar ng'iyo ni to kuonde mage ma idhi nyime kod chenro mar ndikruok mano kaka jolut ombulu ka e Kenya kaendi. Apises mathoth oyaw kanyakla kod oganda bende mede sundi mondo mi odhi odonjre chenro machalo kamaendi. Yiena mondo mi akwachni ni nyaka chop seche giendi mage mana kwan jogo marito mondo mi ondikre kaka jolut ombulu gi seche giendi. Biro gik thuolo makende magin bende koro ginyalo biro wacho ni gin kod ombulu moromo mar yiero jatelo magidwaro, mano wawenegi. Gi seche giendi wabiro wuok kendo wadhi nyaka e kuonde chung' ute buche machalo kaka Mathare, wabiro chopo Makadara, wabiro dhi Embakasi mano ma milambo kod mawuok chieng', wabiro duogo Kibra kendo temo chopo Westlands e kind kuonde konde mag county nogo ma Nairobi ka mondo wane to chenro ni ochalo nade kapok waduogo dir boma mondo mi wane to kanyo no moyiedhi mar National Archive ma chenro nitiere mar ndikruok kaka jolut ombulu nyalo dhi onade. Kachiel nyaka studio Cleophas en mar nyaka koro yud puonjruok moro man be ledho kuom jogo mandikore kaendi ni sama olele lwar to nyalo we no fuyo nyaka ochopie lo. Koko fuyo ni weche okethore. Kamano Walter Nyabaga weche mamit maliw mabende wacho kar kanyo ka iwuok e county ma Nairobi ka Anniversary Towers. Kwan ma jok mobedo kacha kaka gin line masudo. Nikech winjo kaka wenda wacho ni to gitin koso kibaji ema go jok moko. Ka wuok mano matimore Anniversary Towers kopori penjo kar kanyo duoko kod bang'e to sani yena mondo dhi ne county ma Siaya winja ne pat jo Siaya giwacho nade kotenore kod ndikruok mago mag jogo ombulu e chili manyien mochiw ka kod IBC. An jalego ka kura alingo Luala Kaur Primary School mak manana adwa ng'eyo nto
kama linge nke chawinjo an seche moko idhi kura tinwang'o no gine mari no dhi kamoro mnono mopogore kod kamilinge. Koro mano momiyo ae chuna ni mondo ka winjo kilando to awacho ni mondo abi acheki ane ema dhi medo lando ne joma ngine ni gini okel machiegni town ka nikech wan ibuo township. Okele machiegni town ka mondo gibi gichek mondo joma pok okawo obi obedo gi kura, joma tindo obedo gi kura, ong'e ni kura emi yiero go ng'ama idwaro. Ginyinga en Nicholas Ouma, ginying mong'ere ni Fubu. Wakwayo jogo kura duto mondo ka romgi gibi gi chek kuchgi Ahindi Garden ka cheko kura chakre kawuono kod kawo kura manyien. Awacho ni mimi niko kadi, nataka kila mtu akue kadi. Ji duto mondo bi Ahindi ka mondo chek kuchgi gino chakre kaunti mangima kawuono. Kaka wuono to wana Lego Usonga ka constituency nitie moko matimore Ugunja, timore Gem, timore Rarieda, timore Bondo, kuonde mamoko. Omiyo akwayo yudhe duto te mondo wago ombulu nyaka wakaw ombulu. Dhano bi ka mondo kaw ombulu, to kanise kawo ibi chek kamari nitie. Mondo kochopo chieng' migo kura 2027 to ka in go ombulu mondo iher jatelo. Adwa na kwa jowa mpok ondikre kaka jogo ombulu. Sana sana rowere mondo wawuog oko wakaw ombulu. Nikech gini wakelo machiegni kendo wadhi luoro Lego Usonga mangima. Maron jowa mpok ondikre kaka jogo kura owuog oko mondo kaw kura. Nikech teko marwa kaka oganda en mana kura. Sam Pesa awuok kaunti ma Siaya, Lego Usonga, Siaya Township Ward. Adwaro mana ni encourage my fellow Gen Zs mondo wuog oko kuom ng'enygi mondo ondikre kaka jogo ombulu. Mondo mi kachopo higa ma 2027 to gibed gi duol mar yiero jatelo ma gidwaro. To bende kowe Gen Zs ma bende encourage ma wetena mondo biogo ka ombulu. Adwaro ni mondo encourage jomoko mondo obi bendo confirm kuonde ma gigoyo ombulu. Kod bende ka ng'ato dwa wilo kuma ogoyo ombulu bende it is encouraged mondo bi mondo losne kawuono. Kawuono en tarik 30 dwe mar adek higa mwaka ma 2026 wantiere cooperative field kaendi kuma nyasi ni timre. To waluongo ji duto te mantiere Siaya nikech bende gini timre e sub counties mopogore opogore. Mara Lego Usonga ni timre kaendi mbele mara Ahindi Gardens. Koro Gen Z zakwayo mondo wuog oko kuom namba gi kuom romgi. Ma Siaya wacho ni wuog oko. Samu wuog oko kanyo mondo mi undikru ka wuoguru oko. Ka una Lego Usonga Rarieda, una jok mantiere Ugenya, jok mantiere Ugunja, jok mantiere Lora Masigomre. Wuoguru oko mar mondo mi undikru ma jok man Siaya. Warangane ma Nyamira, waloso ka kod jafwambo wadwa Duncan Bundi, kama kaka ne oikono mathoth bendo nyamiwa maler gisani. Nam, ni dhahiri kwamba zoezi la usajili wa wapiga kura limeanza kote nchini, na hapa katika kaunti hii ya Nyamira tupo katika kituo cha eneo bunge la Mugirango Magharibi katika mji huu wa Nyamira, ambapo tunaungana na msimamizi wa kaunti hii ya Nyamira Bwana Lenarum Daniel pamoja na msimamizi wa eneo bunge hili anayejulikana kama Neville Okumu, ili watueleze maandalizi yamekuwa namna gani, hali iko vipi, na leo hii asubuhi hii je, wameshuhudia kwamba wapiga kura ama wale wanaopania kujisajili wamejitokeza ama hali iko namna gani? My name is Lenarum Daniel, the County Election Manager for Nyamira County. We have rolled out the ECVR exercise this morning. It has commenced in all the registration centers which are supposed to be conducted in the wards, but not all registration centers. We identified a number of them for this particular day. So we have already deployed the kits to the various wards. We have deployed registration officials who are recruited, trained, and the exercise has begun this morning, county-wide. We have 4 constituencies. This is West Mugirango, we have North Mugirango, we have Kitutu Masaba, and Borabu. We have 4 registration officers and 4 assistant registration officers. And the clerks have been deployed for that purpose. We have deployed a total of 73 kits
for purposes of registration. And we will be moving the kits across the wards. And we have a kit movement schedule which will be shared with the public, especially stakeholders, so that we know where the kit is. We expect to register as many people as possible, and that requires our own efforts, commitment from stakeholders, and everybody else who is supposed to assist us. My name is Neville Okumu. I'm in charge of registration exercise in West Mugirango. The exercise began at 8 in the morning in all the 15 registration centers that we have today. We have deployed 3 kits per ward. 1 kit is manned by 2 clerks. So the exercise has begun. All the officials have reported to duty. We have a target of 10,020 as a constituency. So we encourage all the stakeholders to help us achieve the target. The turnout is impressive. So far, I can't give a cumulative number because the process is ongoing, but the turnout is impressive. At the constituency level, we are doing registration and transfer of voters. Those who wish to transfer are encouraged to come to the constituency. They will find us, we will transfer them, but the kits in the different wards are open to register voters across the country, across any polling station, any constituency within the country. Kwa majina naitwa David Nyamostome. Nimekuja hapa Bond Station ya Nyamira. Nimeona ushauri kwa mzawa, nimeutumiwa vizuri, na tena nilikuwa nataka transfer. Nimeona maafisa wetu wako sawa. Kwa majina naitwa Beatrice Kalondo. Nimekuja hapa West Mugirango constituency polling center for the first time registration in IBC. The process imekuwa too faster, hakuna nimemaliziwa, hata ija take more than 30 minutes and niko kadi. We are ready for 2027. Yeah. Na hao ni wasimamizi wa shughuli hii ya usajili wa wapiga kura katika kaunti hii ya Nyamira na vile vile eneo bunge la Mugirango Magharibi, wakizungumza na kusema kwamba wamejiandaa fika na tayari wale wanaoongoza shughuli hii wameshafika katika vituo mbalimbali kutoka kaunti hii ya Nyamira. Langu jina ni Duncan Bundi. Duncan Bundi erokamana ahinya e weche go thoth ahinya mowuok kanyo jok mokawo chope polling station mopogore opogore kendo orange kacha e konde ma county no Nyamira kono bende mawinjo kacha ma Siaya. Sa tantiere ira cha kodi tielo ne marare kacha koda kaute machielo modonjo kae jal mowacho kacha ni ID ne pino dhiko to kia kata ID namba neno koro ochak ge kanye mane kin jomoko mantiere e counties mamoko bedwa winjo. Mano jatimrega. Seche moko nyayudo ni ng'ato nigi ID to okomako ID number ne. Timre kata gi bank account kama kamano. But jo National Registration Services jo ID gin gi gimoro miluongo ni searches. Koro kidhi ka jo ID ting'iso gi mondo gitim ni search. Nikech nyaka kata yudo ni ng'ato bende ok ni okia namba, ong'e namba but ogwejo nembni gege. Ochala gi ng'ama nokomako namba. Koro nitiere search ma gijatimoga gidhi offices gi, ka gisetimo search no to gidhi golo ni ID number ni. Imiyo gi mana nyingi and then gitimo search ma giyudo ID number ni, nikech ID base system ikawe gi picha. So search no kosetim ni to biro kelo ni details ma iyudo ni en ng'a. So mago services matimore kanyo, kata wan seche ma watimo registration searches watimo ne ji mang'eny ma giyudo ID number matim negi replacement once gisekelo documents madwarore go. Mano timore kanyo. Kamano, nitie moko moloso kata kantiere e county ma Siaya to ginyiso mor mar chenro ma kamagi donjo. En okang' moro ma giwacho ni ero en gimoro monego bed ni timre. Tiwacho ni en continuous, en enhanced continuous voter registration. Kama entiere kar kae. Kar enhancement ka girange gimoro mosebedo ka timre mana continuous cha. En ang'o molokore ahinya kiparo ka gima IBC okelo bende kiwinjo ka giloso kata Nyamira County. Enhanced king'iyo Cleophas en ni otere nyaka ward level. Matiende ni officers meka IBC luorre. Koro gibiro nyaka ward, ji bedo mobilized, ichiwo tarik ma gidhi bete ward. Wawach ni kaka ana kora Nyalenda bi ward. Koro ka jogi dwa biro kata jo Ilumino kata gidwa dhi Pau Sri Lanka kata gidwa biro Dunga,
gilando ni gibiro dunga tarik 2 kata tarik 3. Koro tarik 3 no jokanyo ma area no dhi kanyo to kendo timo negi registration. Kapo ni gia kata papo Nditi Center tilando, kapo ni gia Nyamarimba yo malokocha bende lando. Mane enhanced voter registration opogore gi continuous voter registration mane time office IBC. Ngeni nitiere counties moko madongo kata sub counties madongo mamondo mi ng'ato wuok dala ne mochopo office IBC yudo kokao kinde mang'eny kendo tiyo gi pesa mang'eny monyalo bedo ni okoso godo. Koro gimomiyo IBC kelo gini machiegni ne dhano en ni mondo mi dhano yud yot kodhi register kaka jago ombulu. Another thing mama bende dhi konyo godo en ni kinde ma gitimo ma to gitimo voter sensitization kata civic education. Koro imiyi mbulu tipuonji gimomiyo onego mi ikaw ombulu. Ahero gima Wendi nokelo ni kata kapo ni ikaw ombulu to sensitization ningo dhi beyond kaw ombulu. Ni ombulu ni kisekawe ukibeda beda kode. Ombulu ni nyaki lute chiengo kura. Mano ekoka duondi nyalo winjore. It is when you make a difference. Bad leaders bedo elected by people who do not vote. Kikipar ni kokidhi tigo ombulu to nitiere pogruok moro mitimo. Meda hinyoji. Budget cycles gi kila kitu, allocation of resources bedo decided by MPs kata MCS mawa elect. Kora paro ni ne migepe mok mek serikal, NGOs, CSOs kata wan kaka Kenya Youth Transition, it is a wake up call to us mondo wa double down effort wa mondo wane aneni ere kaka wanyalo kata pata gi IBC kinde masani mondo mi wakonyre nikech kata kokele award Cleophas nitiere awards moko pinywa ma Kenya marom gi constituencies moko ward achiel kende. Koro ni ngomanya ne kaka gini nyalo time e sublocation level mondo kokele ka sublocation kuma assistant chief nitiere to jogweng mang'eny nyalo yoro kanyo kendo nyalo kao ombulu. Process ni bende kadinjo ka jo IBC wacho it is free of charge, okay, kata siling michajo ng'ato. It is a fairly straightforward process, maybe between 5 to 10 minutes isetieko to kendo se kao ombulu. Kendo en process ma apart from voter registration gin gi gimoro ni free kit itimo ni nyaka voter transfer. Seche moko nyalo yudo ni kura mokalo ni go Nairobi to sani dwa dhigo kura dala. Koro voter transfer no bende joko timo ka idhi e ground kanyo. Ten process maran for 28 days ni. Kora ngi madakwa jowa ni en tinde ma jo IBC obiro machiegni ng'ama onge ombulu otema tek mondo mi ochop kuma jo IBC nitie mondo ndike kaka jago ombulu kanyo. Erokamano ahinya. En dakika chake en romo saa 6:30 monego noka oywe kaduogo bang'eni Wendi kod Kevin Osido nitie mathoth monego bende giwacho machielo. Jalongo ayuno Chieng Cornelia mbui mar YouTube wacho ni KYTI group has been helping weche mag ID registration and voter registration in Nyanza. Good job. Wacho kata ni ero. Malio Victor Ombis wacho ni Wendi wacho adieri. Machielo odhi mbele kata ko wacho ni mano Victor Ombis podi. Machielo wacho ni ndara to kwadogie mano Victor Ombis podi. Odhi mbele pod Victor ni kodwa ka. Wacho ni Osedo is doing good thing gi County Governance Watch alamoni odhi mang'eny e Nyanza. Aya nitiere ote machielo kae. Victor Ombiso nika podomaka maka wacho ni Wendi timo tich maber ahinya gi Young Women Leaders Connect. 2022 Luo County's average Kenya average 69%, Rift Valley 72. Iwacho ka ni ero strongholds mag Raila kende like Coast 50 to 59 mano mantiere karkacha ka erango gi giote mamoko mapodonjo kar kae. Joluo okelo independence multi-party constitution donge mago ber wan bende wabeda beda iye kayo nagi wayude dongruok mane ber mar bedo e sirkal doni mae Job Kola. Erokamano kuoma ote mari en saa 6:30 kayo adaka yo masana duoko mathoth kikini mabor. I miscalculated because I was on the speed, saving my life and my unborn child. So I miscalculated and took a very fast turn. I rolled with that car, and that big bang attracted the cops at KMC roundabout there, and the people selling flowers
So they came, checked on me. Oh, madam, what's happening? You know, business people. Wajua umevunja maua yetu, blah, blah. They didn't even want to know what was happening. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Enango madhi nyime kind ji ariyogi saka sane namna ka en oringo moro ni rumwelo to enango momiyo nyaka sani niti pod odak e ot achiel gi pari. Naye Mungu alituokoa kutoka kwa nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Amina. Dial *811*414# to get msamaha wa dhambi as your skiza tune. Machigni nyakoromonga juange chenro mar Goma Owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. Ekaito tichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu ticha dek nyakoromonga juange. Akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Ticha Ngwen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora magojong Friday sukuzo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Loch gwenge en hawi ber kosoricho. Gin mage maneg beni gitimo to gin mage mopuonjore gitim. Chieng' tich ariyo juma ka juma wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kako biro. Nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko big yudo pesa donge gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro ruto lingti. Tudiko dan Sharon Ongao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yor nero ma adipa. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Rowere mondo wawuog oko wakaw ombulu. The kids in the different wards are open to register voters across the country, across any polling station, any constituency. Dul mar IEBC ochako chenro mojiw mar ndiko joluto ombulu kuom ndalo 30 ka jopiny maseo nyiso geno kod ndikruok makamano. Jalupo gai mar ODM Abdul Somad Sharif Nasir seo kweth mag linda mwananchi ka onyiso gini gichak chon ging'i gitend oburu. Akwayo nusiano marwa, winjruok marwa ma jaluo gi jodongo makaya mondo dhi nyime nikech bondo kwa dhi nyime to wabiro loso sirikal maber. Ker mar Luo Dongi Randa utimo limbe ne oganda mjikenda ma Kilifi kaka yor jiwo tudruok e kind Luo kod oganda no. Nyakoro moge jong machiegni ma en tielo mogik chenro en mar mbako romo kaya wadhi nyime kachiel ni to gin mage mago matimore kor gwenge ma opogore opogore. Ka dakika 14 modong kar ka wende mi thuolo mano mar chiwo paro winjo kacha motimore University Trust Njalan Ademba Koloso kachiel koda ka Masiaya kod mano ma Nyamira.
oganda odiochieng' mokwongo kae kaluwore kod picha miyudo mebende luwe ka chembui bende giwuok karom giwacho ni day one koso ji rito last minute. Hapa ni chance moya usani mo koligi nowacho ni chopo 28 onego wakawe gima serious mondo wadhi wawuog oko wachekane kopo ni nitie kamoro mane iregister to ing'eni ok dhi yudi kanyo to idhi ti local location mondo koro kumibo bete ndalo kura emi indikrie. Gima temo nuoyo ni kawa ombulu no okoromo en kawe to make sure ni chieng' no inyalo go kura. Koro ka bedo ni ka distance kopo ni tiyo kamoro last election to isi loko kumitiye imany kaka inya chopo ira IBC mondo idhi indik ichaki lok kuma ibogoe kura. Ta aparo kendo ni nitie gik mang'eny mosewuok nyaka ni campaign no chak ni niko kadi no ka jomoko wacho 1 term 2 term. Ana wacho ni side mora mora mintiere bora ni inyalo wuoyo gi kuchi no mane ma important kati ne 2 term kati ne 1 term ling no emok dhi konyowa. Tawacho ni oko gimok konye en bedo part of the problem. Kadisiki wacho ni system ema GO system mara deep state mara IBC ok bi kwano kucha mago shida mose winjoga. Koro ipenjiri ni imbido medo shida ewi shida koso idwa bedo a solution. The only solution mo an godo en chieng' no tidhi go kura tiyiero ng'at ma inidwaro. To ang'eni siasa go kura ni okay about presidency nikech hapa ni jiwega ni wawuoy about the next president. Gego mbulu mana ne jatend piny kata jogo mochung' kendgi. Wan gi ji positions auchiel. Wan gi ward, MCA, MP, women rep, senator to gi governor. To wan gi president. Koro kata kineno ni inionge podi onge candidate moromo ni president kanyo. In gi MCA. To MCA ng'at moro man ni close kodi ochiegni kodi. Kopo ni ntiere ng'at moro mineno ni oromo telo gi MCA kanyo. Mano is a good reason enough mondo idhi imany kura mondo chieng' no igo kura. Kineno ni women rep gi governor you need change at county level. Emomiyo wan gi gimoro miluongo ni devolution. Wakelo serikal machiegni but odi. Koro ka serikal tiyo ni ok tini maber e county kanyo in gi opportunity one dichiel every 5 years mondo idhi loko mbulu mondo iyier jok ma nyakonyi. Kora paro ni mane odioko nego par ni jomoko ni an confused ok an 1 term 2 term ok en about presidency. Wawuoy about jok ma dhi konyi jok ma dhi represent a county assembly to gi national government. Governor TJ en mar kinya yudo governor manya kelo dongruok gi serikal matiyo national level kelo dongruok e piny kamane option mineno ka berni to in gi chance no again e wach samigo kura. Kora pa ni ji onego ong'e the reason momiyo wach bedo gi kadi ni muhimu to be wapuonjre sama wantiere ute wa to wan gi joma dongo jok ma maybe moko somo matin moko ok somo totally wapuonj gi ber mar gimitimone kik wanene watimo ni nini watimo ne josiasa gino watimo ne josiasa watimo ne wan kaka jo Kenya nikech wan wuon wan gi teko momiwa gi katiba to teko ni oken actual enena in the books constitution ondike kanyo. The only time teko no biro nyisore in reality en sama idhi kao kura imanyo iyiero jok muwinjore to iwuoye gik matimore. Kopo ni ineno ka ng'at mani yiero no okti in gi right mar wacho mar gole oko igole oko iyani kae ti wacho ni ng'ani no wacho ni botimo makama dak waseneno koro onego wang'e tije role wa mar process ni te wan tijwa enang'o mondo kik watima ni ji timo kata kik watima ni trend e TikTok kata Instagram but wang'e gimomiyo watime to watime in the right way. Erokamano ahinya Wendy Aura. Kevin osebedo pachi kotene kod mago mag jopiny ma bende gisewinjo kar ka gima japiny wache ground ochal gima ne yudo rarieda gimiyudo e kaunti ma Siaya to gi pak bende miyudo ka kuom janeno mowacho kanyo ndiadha nyime kod timo gino manitimo kata kokalo kuom county governance watch mano mar luoro counties mangima. Iwacho ni Siaya onge gimidwaro. Kisani mano gima wacho.
Sani onge gima dwarore. Erokamano Victor Ombis kuom messages of congratulations gi tich ma watimo. Victor Ombis no en nyaka ofisa ma wasetiyo godo e weche mamoko, particularly mag rowere ka ing'iyo weche mag affirmative action funds. En very skilled engagement gi Kinyande kendo ng'eyo kata mana weche kaka ginyalo yudo funds mag youth fund, women fund gi moko machalo kamano. To an gima dwa wacho en ni kamede ma colleagues na gi osewacho, wang'e ni gimiluongo ni enhanced voter registration ni en gima momiyo en enhanced, manyiso ni en gi teko momede. To teko momede no manyiso ni opogre gi gimiluongo ni MVR, mass voter registration. Kendo ang'e ni bang'e kanyo ka gisetimo civic and voter registration ma IBC timo ni to kendo gibro chako giyalo kendo mass voter registration. Enhanced nikech mokwongo inyalo timo voter registration manyiso ni kapok indikri kaka jalut ombulu kaka Walter Nyambaga Okunya ni inyalo bedo jago kura, tinyalo nyaka bedo jalut ombulu. To tinde ombulu matindo ka okwane moko mane watugo godo ka watindo ka nikech tindo kitin lokruok mar kor lwasi koro inyalo dhi kiseka upande manyien to in above 18 to koro inyalo dhi tindikri kaka jago a new voter koro register. Namba 2 bende inyalo apply for transfer mana kaka ne Seth wacho, manyiso ni ka in kama iseloko kar dak kata nitiere tich mitiyo ting'e ni chieng' midhi go kura August 2nd Tuesday to samoro ok ibi bedo kanyo tinyalo dhi tiloko kura nino. Mar adek bende ka nitiere details moko machandi kaka ne ndalo moko kana dhi ng'iyo mara to nyinga moro iluonga ni Steven to gindiko ni Stehen, koro picha ne onge, to nye ni mano nyalo miyo ikosgo kura kata ne candidate ni mani dwago ne kura cha. Koro ka nitiere details ma are missing e ID ni to inyalo kise rectify those details tinyalo dhi ti rectify bende particulars ni mag go kura nikech mago nyalo kelo chandruok chieng' migo kura no. Mar 4 bende IBC obiro gi SMS code ma inyalo tiyo gi simbi ti dial those numbers aito details no biro ni. Namba no wiya wil godo tang'e ni ang' wayude kapok watieko chenro ni. To sani ka giseketo stations ma giketo mag enhanced civic and voter registration process ni tinyala dhi ofise go physically ti check details ni ti inspect ka bende picha ni sawa biometrics magi nikech sani iwacho ni wangi bende idhi kawo iris gi gik machalo kamago. To mogik bende Cleo en ni any other necessary information ka en gi penjo moro amora minyalo dwaro mondo ipenj tinyalo dhi centers ma IEBC oseketo gi. To centers moket gi gitimre in all IEBC constituency offices. Jo IEBC wacho ni ofise go yaw kendo inyalo dhi mi itudri go ofise gi. Waneno kaka story mokelnwa kanyo ma Nyamira giwacho ni gin gik ma gitimo in all the constituencies mantiere county ma Nyamira. Mar 2 bende nitiere county assembly wards jo of IEBC osetrain clerks kendo gin jogo mosepiedh mosemi ratiro malong'o ma gibiro ga bedo ka giwuotho e ofise mag county assembly wards ka kata on a rotational basis. Koro nitie samoro minyalo neno gi kamoro chieng' mineno gi kanyo no just show up mondo idhi mondo ikaw gi. Tawinjo ka jok moko be wacho ni to picha ma okelo nwa mar IEBC no jogo tin nadi. Jogo tin nikech kama Walter nitiere no is not a gazetted station. But an office ma IEBC tiyo godo pile pile as an experience center, ene customer care. Kech kata ka ni wach moro amora pile pile kidhi kanyo tibo yudo ko yawe to but nikech koro gidwa ni mondo gibe okete enhanced to giyawe mar mondo omigi thuolo mar kata registration no nyalo timo voter registration kanyo gi weche machalo kamago. To bende wang'eyo Cleophas ni all universities and colleges be nitiere engagement moro ma county governance watch gi universities and colleges students peace association of Kenya USPAC gi other organizations osebedo godo gi IEBC ma all universities and colleges bende within the constituencies idhi kete kits kendo ka in nyathi ma rawera mantiere university kata manie college inyalo dhi mondo indikri kanyo kata mondo ing'i particulars ma opogore. Kamano sidaka wach mari mogik kwa tieko twak sani. Wach mara mogik en ni akwayo mondo jogo duto te ma osechopo e age mar go kura wawuoguru mondo wadhi wakaw thuolo ma IEBC oketo nwani mondo wang'i details wa kapok indikori kaka jago kura kata kaka jaduto mbulu
to please wandikre uru. Kanitiere confusion manyalo wuok e kwota mora to inyalo penjo ne jo IEBC kata jo siasa wasani bende mantiere ka nitiere tudruok ma jo IEBC bende nitiere godo gi candidates aspirants madhi chung to gibe nyalo penjo gi to kanitie gima giwacho ni ma pod ok iyiego tinyalo go simo ne jo IEBC kata kaka jawacho inyalo go namba na kata inyalo ronwa e mbui kata info@cgwkenya.org to wabro duoko penjo. Erokamano ahinya Kevin Osira, chopo kama ni dakika adek watikore makare kachiel koda kawendi seta chakodi wach mari mogik kawa. Kura yako ni sauti yako. Kikao kura kinyalo kelo lokruok kendo kikao kura kinyalo kelo maendeleo. An gima dakwa ujende ni kamoro amora ma gintiere sani enhanced civic voter registration itimre gichope rombgi duto e centers te. Wan kaka Kenya Youth Transition Initiative wadhi ensure ni vijende duto mwanyalo miyo mondo chope ofise go between now and 28 wadhi timo mano kendo wadhi partner gi IEBC mondo mi wa make sure ni vijende okao kura ka wachopo 2027 to duondgi inyalo winja ballot kendo ginyalo kelo lokruok ma gisebedo ka gigombo. Mane gima wakwayo vijende kendo wamedo seyo gi nigi wuog oko gikao kura e rombgi duto. Erokamano ahinya Seto Kumu. Wendi Aura, wach mogik. Kotiko ananyalo congratulate yudhe mosewuok waseneno e news ka giwuok gidhi e different IEBC offices mondo gikaw kura. Mano initiative maber. Wawacho ni goa koko e mbui okoromo. Inyago koko to then after the next 2 months wachak waling weche koko nino ok konywa. The only time ma koko nino bo bedo gima serious gima konyo jopiny en kidhi tikaw ombulu to kena kaw ombulu goyo tidhi iluto ombulu. Koro okorum process ni okorum e dikawakawa to chieng'no iwuok oko idhi to sauti no owinjre. Koko ka nopo ni goyo maber dhi goye maber chieng' elections gini timore only once every 5 years. Matende ni bang 5 years no kidhi mbele gi go koko ibocha kigo koko mi rit 5 years moko. Koro wateko opportunity kopo ni pok ni goga kura inge ni go kura ni oken gimitimo for the sake for clout for koko for wave en gimitimo ni you are interested gi future mamari as a citizen mar Kenya ni to gingad a future generation madhi change Kenya ni. And also rawere wachunguru wawoguru wako mondo wachungi ki feel you are in the capacity mar leading to ichungi kikiluor chungi mondo jopinyo yieri. Mane manyateko go. Kamano agunero kama nanya Wendi Aura kuom yudo thuolo mar bedo kodwa kae odiochieng' ma kawuono ka achiel chenro mar mbako ramadongi dakika achiel kata watieko chenro ma okinyi ma kawuono nantiere ka kod Wendi Aura ma en jatatije mano ma Young Women Leaders Connect. Erokamano kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono kendo odiochieng' ma kawuono chenro mar mbako romo cha mar Kenya. Kevin Osido erokamano kuom bedo kodwa bende mano jatatije mar County Governance Watch okinyi kendo odiochieng' ma kawuono. Seto Kumu director kendo coordinator mar Kenya Youth Transition Initiative. Erokamano kuom riwre koda odiochieng' ma kawuono chenro mar mbako romo. Nin janeno kendo jahera mar Ramogi TV. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa okinyi kawuono sa 12 nyaka sani romo sa 7 dakika 10 mane makelo giko mar chenro nan kodika aro chake nyaka sani nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka chisango turi koda kiny kantiere ka kod nyawadwa Joyce Oduor ka okelo chenro mar opiny anga kelo chal mar Kenya sa 1 nyaka sa 3 to bang'e Sharon Ongawa ankelni chal mag counties e chenro mar mbako madhi chako sa 4 nyaka sa 7 odiochieng' masani.